tell them. Kawuok Mombasa wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu ka jo ohala ma jua kali ne ojwang'o wechegi mag ohala okinyi ma kawuono kendo ng'anyo kaluwore gi gwandruok e kind apisas mag apaya kod jariemb nyamburko moro. Gino manomiyo apisas go chielo mohinyo mogo kuom jopiny mane oyudo dhi nyime gi tijege e alworano. Jo ohala go nochano wuoth achiel kachiel kendo chungo tije tesende obila kuom kinde ka gitemo manyo ratichgi. Nochuno obila mondo we thuolo matatu mane giseywayo nyaka tesendno kaka yo mar duoko chien mirimb jo ohala go. Kata kamano winjruok notamore, gino manomiyo jo ohala go oloro mogo kuom apaya manie chuny boma ma Kisumu. Nyakaramogi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti no ero ma Kisumu kama bende nyawadwa Millicent Adhiambo osebedo kaluwonwa lipodno kendo Millie ageno ni iriyo maber inyalo mana fuononwa ni to gie sani gwandruok e kind obila kaachiel koda jopiny chalo nade to jogo ma bende wachore no chiel koda magina gie sani ngima margi chalo nade. Erokamano ahinya achiel kachiel kwa wuok e chuny boma ma Kisumu kaedi kuma kaka oseyangi ni okinyi ma kawuono ne ji ang'wen ne magina omako kokalo lwet apisas kata obila mag apaya mane lawre kod jamatatu moro ma bende ne odhi tok chike mag apaya ka gin gichopo jua kali to obila go eko nochako kod diro iro malungo wang' bang'e no endi ne gichako kod diro lisasi ka gikanyo bende lisasi ma kamago ne omako ji ang'wen. Kuom ji ang'wen go eko ng'at achiel ne owito ngimage kane ochop kode e kar yudo thieth ma ng'at achiel ne en miyo ma bende ne en ja ohala manoya waro gigene mana kaka pile mondo mi ochopgo e dukane ochak dhi nyime kod ohande kaka pile. Ng'at achiel kuomgi ne en ja apiko ma bende noting'o miyo no eri ka ji ariyo mamoko bende ne gin joma chuo ma ji adek go eko achiel kuomgi yudo thieth e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka ariyo kuomgi to noter kar yudo thieth ma Osiptand County ma Kisumu. Gie thuolo ni endi rakruok makamano kata gocho gi magina ma bende ne omako jopiny go eko noweyo ka jodak ma jua kali nobedo kod ich wang' gino mane gichako ng'anyo maka gi kacha kendo ne giwuok achiel kachiel e alworano nyaka e tesend obila ma Kisumu Central ka gichako bayo kite ka gi kacha kendo rakruok nobedo kanyo kindgi go obila. Kata kamano ne ginyalo rakore kamano ka idiro ne giro malungo wang' gin bende ne ginyalo loro yore mopogore opogore e chuny boma ma Kisumu gino ma bende ne ochungo ohala e boma ma Kisumu kata e chuny boma ma Kisumu ka thoth jo ohala noloro dukni gi kane giluoro monj kod yeko mane nyalo timore e rakruok makamano. Kata kamano gie thuolo ni endi wayudo ni obila pok owacho gimoro amora kata pok owuoyo e wi rakruok makamano kata gino manotimore kotenore kod goch gi magina manogo godo ji ang'wen go eko. Ka bende kwa dhi nyime wayudo ni e thuolo ni endi wanyalo rado kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron kod MCA ma ward mar Railway Sami Onyango ma bende ne oya neno kata chuo wang'i kuom jogo mano yudo hinyruok ne gichako kod Osiptand County ma Kisumu ka giyudo ji ariyo mano ket kanyo nwanyalo loso kod kendo kane giloso kod Ramogi TV ne ginyalo yango ka gikwedo ni ang'o matimore e county ma Kisumu ka giwacho ni otieno nitiere jonjore ma bende ok we jo ohala kata jo wuoth bed kod kwe to kogi kod ochieng' to jopiny yudo nek kata goch kod risasi aoyaye ma ok opuodhi. Koro ng'ama bro rito oganda ma Kisumu jaod bura no ne okwedo kan ka openjo sirikal mamalo ni to kony kata rita makare mar jopiny bro ya kanye ka kaunti ma Kisumu obila kaachiel kod jonjore sani nenore noriwore kendo keto ngima jopiny kama rach. Gie thuolo ni endi e seche ma chien kanyo kotenore kod weche wuoth nodok piny. Kata kamano gi sani kinyalo ng'iyo alwora ka inyalo neno ka weche wuoth nitiere kendo oganda koro nyalo dhi nyime kod weche gi mapile pile. Neno ka nitie dukni ma osechak yaw kendo tiyo ma opogore kod chien kanyo. Ineno ka nitiere geche koro nyalo ringo. Kata kamano e thuolo ma chien kanyo geche ne onge mane nyalo ringo kaluwore ni oganda go ne omako chuny boma mangima ka bende ne gilawre kendo gimonjo jogo mane temo wuotho gin to ging'anyo ka gikwedo nek ma oyaye kokalo kuom obila ka itimo ne jopiny. Gie thuolo ni endi Simfros bende kanyalo pimo ni gi sani pod warito ni to obila bro wachang'o kotenore kod tim makoch ma bende ne otimore kokalo kuom gino endi. Bende obila mane otimo tim makamar
tim makamano ibro kaune chik matere nyimdo mayale mondo owach gima notimore koso wach ni bro chopo nade ka kamano mane gima osetimore e kaunti ma Kisumu kaendi pod waketo wang'wa ni to orumo kaka ogikni koso pod seche mabiro mbele kanyo nitiere gigo mabro tucho mabende wabro yango nwa achiel kachiel ka kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesa wa mar weche mar Ramogi TV an komi. Erokamano ahinya Millicent, kendo aparo ni gima osebedo kalikore kanyo en chal mar ngima mar jogo manochiel gi magina. Ok ang'eyo kisechopo e od thieth mar mondo mi ifuonwa mano, kata kamano ang'eyo ni sama iluwo wechego to wang' midhiambo ne wayud lipot kaluwore koda wach marach mabende koro chocho ohala e bomano. Erokamano Millicent.